system mane nitiere ma Steve referred to as centralized system. Kane Kenya yudo independence after the colonial rule, gimano nigo bedie ne niluongo ni majimbo system. Majimbo system ne pogo Kenya into 7 regions. Gwenge 7 kasto bedo gi local governments kendo piny gwenge 7 go. Mane gimane majimbo system mane nitiere katiba manokete katiba. To yudo ka Kenya no kane yudo independence 1963 ne nitiere 2 camps. Ne nitiere KADU manotelne gi Moi, to nitiere KANU manotelne gi Kenyatta Goginga. Gin ne gidwaro centralized, lakini jo KADU ne dwaro majimbo system. Lakini kaka ne gikawo telo, jo KANU nobiro kawo jo KADU oketo e sirkandgi. Kasto majimbo system mane nitiere katiba mane giwinjore kapok Kenya yudo independence, mamano gimano hasten Kenya yudo independence, ne gibiro gigolo, gichako amend katiba. Mos gigolo power system mane nitiere decentralized system, modugo Kenya bedo centralized, ma power te nitiere kanye State House. Mane gimano ketho ne Kenya inya. Ni nitiere every resources te nitiere manage State House. Ma kidwaro ni mondo los gwengi, to nyaki many president kuma nitiere mondo idhi sae niya jatelo bikony jogwengwa. To ineno kaka after 1966 nobedo i opposition kaka oganda mago nagi Nyanza gi Western. Koro ineno ni resources nokbi pacho kocha sana. Considered ni one no pingo sirikal. From time maro ginga time mar Masinde Muliro gini Western Kenya no pingo sirikal. Koro nyaka recently koro gimane koro 2010 devolution ka koro no biro no neno ni ere kaka wanyalo miyo ni kick resources bed centralized in one place, ni koro nyaka jibeg ni nitiere gimoro luongo ni political patronage, ni mondo ger gwengi nyaki bi mondisa ng'ata achiel moro nitiere State House. Mane gimane koro ineno ka jok machalo kaka Raila gini nowacho ni oyo kata wapingo sirikal nyaka wayud ni nitiere gwenge wagi endi yudo dongruok. Koro wane gibiro gi form gimoro luongo ni devolution, mondo gi devolve power to nitiere gi principle molongo ni resources follow power. Resources follow power means ni kumukete itelo nyaka pesa bedie. Koro gol teko mang'eny gi telo mang'eny e national centralized system oter gi gwenge kocho mondo bed interaction maber gi jopiny gi services mag government, jopiny gi services mag government. Koro king'iyo gi mano endo inyalo yudo ni nitiere gik mang'eny mosetimore out of devolution. Wang'eni devolution nitiere false gik moko mosekethore i devolution ka milongo ni corruption. Ama jomoko wacho ni oyo wa reduce county government from 47 to 8 nikech gin very corrupt. Devolution and decentralizing corruption. Mano ke point. Gima nyalo wacho niya, kitero nyathini e school mondo dhi osom kendi chulo school fees, lakini nyathini fail. Solution mar fail mar nyathini ok nyiso nyathini ni owe school kendo gole school ni koro dhi opur kata dhi obed dala oywe. Mano ke solution mondo mimanye ni ere kaka nyalo miyo nyathina ni endi mondo perform maber. Ere ways manyalo kete anyiew ne revision books, amanye ne japuonj moro okoche mondo miyo o perform maber. Mane solution ok en golo nyathi school mondo dhi obed dala. That is not the solution. Kora neno devolution has really worked very well. King'iyo sani endi kaka ne county government ne showcase their own innovations and gik ma gise gero. County government of Murang'a, there is so much innovation in the county government of Murang'a. Gik ma gise loso, especially on digital systems. Gise digitize collection of revenues, parking and everything. Gik mang'eny sana magisetimo. Gigitede nitiere State House. Ruto sani de wiye bare gi funds mang'eny ni bi dhi koni kasto gino kelo gimoro ni superiority moro mantiere mar ng'ato feel ni an kok gona kura to kabi konyo. Sani endi kata kok wagone kura to dong erio bolo ka Homa Bay County kata ka ne pok wadhi handshake dong ne ntiere Homa Bay County kata donge, lakini wanga dong nosechako tich. Wanga ne tiyo county government moko machalo kaka in the other parts Turkana there was very little development. Kata in northeastern 3 counties Wajir, Marsabit na gi Mandera katiko. Nyoro ne duale ne wacho nango before 2010 constitution ni before devolution ne giyudo 1 billion in one financial year.
pesa ni te e 3 counties lakini sani giyudo more than 5 billion in one financial year. Gintiere gik ma development manyalo dhi Mandera, nyalo dhi Wajir, nyalo dhi Marsabit, minyal ne ni jogi endi ero ginyalo gero school ero, ginyalo loso hospital, gik mosebedo developed machal kamano endo ginyalo loso. Makoro dwach ni ber thuth malo rach e devolution. Ber ma devolution ng'eny molo rach. Ero kama na inya to Dolphin korka kini nene nade loch mago mag sirikande mag gwenge gin ber mane mabendo